decisive to wan gadieri ni Agucho Omenda ni biro bedo successful. To kamano pod ok otimore to wana gi chandruok. Tomoli ni paro ni gin projects kaka kata sectors mamage ma wanyalo wacho ni biro bedo ka yuto ahinya kowuok e Agucho Omenda makama nikech wang'eyo ni wantiere kod mano mar sector mar wuoth, wantiere kod sector no mano mar teko, sector no mano mar pi kaachiel kod mano mar kuoyo pi e puothe. Wanyalo wacho ni kowuok e Agucho Omenda makama in kaka jalony weche go mag uchumi, gin sectors mage ma seche moko nyalo yuto e yo makare, to be wanyalo keto negi timeline kata kiwango, to bendere kaka mano nyalo konyo e dongo GDP mano mar piny Kenya kae. Molin. Erokamano Joyce, aparo ni sectors mobedo ya marked isewacho to gin sectors ma kuom ranyisi ka wacho transport gin very strategic sectors kata ka wacho weche mag irrigation misewacho mar project manobedo mention en Galana Kulani irrigation project. Ing'eyo ni weche mag food security en gima is a problem e pinywa mar Kenya ka. To a food secure nation en nation mangima kendo manyalo bedo productive. Mondo mi a country obed ni en economically developed nyaka obed ni en food secure. Koro wach irrigation no ayie ni en project maber, wach transport no bende ayie ni en project maber, wach energy bende en project maber nikech wang'iyo ni energy watude kod manufacturing, transport bende watudo kod manufacturing nikech ka watimo manufacturing wadwaro mondo wabed kod energy, wadwaro mondo wabed gi transport ma kae kwaseloso gigo mwaseloso to wanyalo chwalo gi chichni mondo ng'iew gi sectors kata onego wabed kata gi sector mar education bende onego bed ni keto kanyo nikech ing'eyo ni education en a very critical component kata en a backbone mar nation wa mar Kenya. Kwa ng'iyo sani nitiere a lot of confusion, nitiere resources mar constrained, waneno ka nitiere kata mana kuonde moko ma nyithindo are lacking basic essential resources mag mondo mi gisome yo makare. Koro aparo ni ka watego ginen energy, transport to gi food security gin gi multiply effects ma biro support manufacturing. To manufacturing ema kama sirikal onego kete mbi mare nikech mane ka wanyalo yawo space mar ndiko ji nikech gie sani rawere mang'eny e Kenya ka onge kod tich. To tich nyalo mana bedo kwa loso kembe mang'eny mag loso mwandu e piny Kenya manyalo ndiko ji. To gin ka ok ndiko ji kende wanyalo loso gik moko kata wanyalo uso e pinje maoko magwa machiegni kodwa mag libamba. Mago bende gin yore mag nyayo kata bero kuonde mag ndiko ji tich e piny Kenya mondo mi Kenyans obed economically stable. Sani nitiere chandruok. Tomoli wang'eyo ni kinde mathoth weche makamagi wanyalo wacho ni magi gin weche